kinde machuok bang' Valentines ka juma mokalo kanyo ka ineno kano ringo ochopo 139 biro 141 nyoro kana 142 to jatend piny Kenya wacho ni okelo fuong'ruok maduong' ne weche mag chulo gope mantiere nikech mano chiwo yot maromo kanyo bilion mayo 700 e weche mag chulo hola mane gintiere go kacha mathoth ahinya makera ne gine bilion gi wiye mano bilion 1.4 kama intiere ginyo ka jatend piny Kenya loso kendo chiwo ler otwag gi jo Kenya bang' romo kod jotend migepe kod bede mamoko mag sirkal to wacho ni ero piny Kenya ochomo kama kare mana thuolo mar juma achiel mano kirango nyoro juma achiel arene dola ni chak timore kamano kod siling mapacho yada mana wacho weche ariyo mokwongo ni Eurobond en ang'o to mar ariyo ni gima ne jatend piny Kenya otimono odhi bedo machalo nade e uchumi marwa. Mokwongo ni Eurobond gima ne otimono jatend piny Kenya ochoro mana midhieth jo Kenya ne oganda mabiro. Luongo ni postpone mana problem. Gimomiyo wacho kamano Eurobond mano urubedo kakao ne gin waluongo ni gin gima cheap, gin gik ma nengo gi oyweyo. To jatend piny Kenya okawo Eurobond ma beche ni malo. Ok inyal kawo gima beche ni malo tichulo gi gima beche ni piny. Iwinjo. Seche motimo kama maturity mar Eurobond masane okawo ni en sirkal mabiro madhi winjo pekne. Ngine Ruto seche koro en onge kaka jatend piny mar Kenya. Tene ochwalo mana midhiero no ne jatend ker madhi biro. Mar ariyo jopiny osebedo ka penjo ni to Eurobond en ang'o wawacho ni Eurobond. Koro we wan ng'inja matin kama. Seche ma sirkal da timo hola onyalo timo hola kuonde ariyo. Onyalo timo hola e Kenya kata oko. Seche motimo hola e Kenya onyalo dhi e bengi kata wan gimiluongo ni infrastructure bonds ma ng'ata nyalo dhi tiene ni miyo sirkal pesa to bang' ndalo moko nitiere interest mimiyi to ewi pesa mane miyo sirkal to timo no tijene. Koro wach mar Eurobond en ni koro sirkal owuok e piny mar Kenya to dhi gimoluongo ni international market. Iwinje mo mi pay to interest rate coupons and gik machalo kamano. Koro mane gimoni osebedo ka timore but gima hie wawe kata weche mag dola ni odhi kanyi. Penjo ma penjo ningo penjere ni to seche ma koro sendi ni obiro ka itimo kod ang'o. Eurobond mano kawo higa 2013 nyaka kawuono ji kia ni to notim kod ang'o. Kata mana Auditor General penjo osewacho ni onge records. Actually penjo ni to ang'o miyo sirkal chulo gima kata records onge go. Onge kada gimi nyalo ne nikech en pesa malich kabisa. En pesa ma koket ka to kada uno kunya neno kumunyalo bede Royal Media Services kae. Mane gima owuoye because ichiwe billions of dollars. To gima adir ma ting en ni pesa ni kose kayo to donjo fuka. Actually okio mtata anyalo kuote ne wacho ni Eurobond tuka no kawo to nobedo diverted to offshore accounts. Mano wacho kendo nitiere record. Ni pesa ni atamalo 60 nodhi oko. Atamalo 40 emano biro. Atamalo 40 kano biro to gima notim kode onge. Eurobond kokaw kaka mokaw ni nyalo loso expressway mineno cha kata mana 4 e major cities. Gima oningo beno wang'iyo kiweri gi weche mane kia dolo dhi piny kado dhi malo ni to ang'o ma sirkal dhi timo gi gini. Iwinjo. Koro oningo beno keto sirkal tesre ma kuma ginyono to wanyono, kuma ginyono to wanyono. Kes kani penjo Ruto no wacho ni gimomiyo be pesa ne onge county ni nwachulo. Mano ok en adieri nikech mato gigoro Eurobond to gitero kacha to osuru michudo migolo titero ne county government pesa go gitero kune. Ya koro mano minego bed ni watem. So chemi wacho ni kia Eurobond obiro to dola odhi piny. Penjire aneni to East African community kaka wantiere ni ma nyaka ge Uganda to ge Tanzania. Be Kenya shillings perform or improve against the countries? Oko gede. Pod wadong mana siling achiel en pod en ma siling 27 Uganda. Siling achiel pod en ma siling 17 Tanzania. Kata Eurobond no biro kata noko biro. Gibo wacho ni kia
ne wan gi miluongo ni artificial kia ng'o Kenya shillings giko chalo kamano, moga just scapegoats. Iwinjo. Sirkal onego bed ni onego bed ni gitimo ni gitimo ne jopiny, kata kineno gima gitimo Naivasha. Bura maduong' ma ng'at ma tiyo ne sirkal onego bed go en bura en owuon. Iluongo ni interrogating personal conscience. Ok inyal wuok ni tiyo gi pesa, jogi kowuok ka gidhi Naivasha. Ogeni kara Naivasha. Helicopter pile ka pile 3 days. To mok retreat mokwongo. Nitiere retreat mane Mudavadi otimo Fairmont Nanyuki. Mano ne January. Kendo ma gidhi to mana higa mar 2 mar par. To gisebedo gi retreats 2 e higa. Gidhi bedo gi retreats adi kwa gik 2027. Ting'eni pesa di matiyo e retreat achiel. Iwinjo. Gima wadwaro is very simple. Mibadhi nitie kata onge to nitimo nang'. Iwinjo. Education sector CBC is not working, watim na. Ma gik modwaro. But gik moko waluongo ni charade. Inyalo wuok ka ni dhi Naivasha okinyi godhiambo tiduogo gi helicopter ti igoyo fuel gi osuru japiny tiwacho ni onge gima solve. Kuduogo to kwelo manu chako cha chako dhi goro mbele. Koro ere gima konyo. Penjo maduong' mantie kar ka weche mag kwelo kaachiel koda ka tiyo gi nying jatend piny Kenya e yo makare kose yo marach. Jatend piny Kenya ong'ule odiochieng' manyoro winjo kanyo koloso wacho ni ng'ato kik bi apisi ka wacho ni en watna, ni en owadwa, en nyaminwa, kata itim nade. Okono jotend migepe gi jotend sirkal mantie kacha niero gona uru simu ka dipo ni gima chal kama nyalo bedo ni onge. Romo ma jatend piny Kenya nobedo godo kinde mokalo gi jotend migepe ne oloso kendo nowacho kanyo ni moko ang'e tich magitimo moloyogi e migepe magintiere. Nyoro kane oloso kono gi ni